Kopogore gi mago en ni telo mar ariyo mar tiego kata tielo mar ariyo mar tiego rowere ne chenro mar Nyota ochakore kawuono e counties maromo 25 tok ne yange juma mokalo kama nochak gi rowere ma imbo mar Kenya nyasi manotimie county ma Kakamega. Rowerego koro dhi yudo tielo mar ariyo mar omenda mar timo ohala. Chenro ni ng'iyo mar tiego kendo jiwo rowere maromo 100,000 pacho ka. Purity Ruhama nigi mathoth. E kaunti ma Kakamega tich abich mokalo, maromo rowere 12,155 oseyudo kanyakla omenda maromo milion 303. Ne giyudo ng'ato ka ng'ato silings 22,000 ka silings 3,000 ne oketi e aguchgi mar kungo mar Nyota Pochi la Biashara. Ma en atamalo 30 ming'ado mar kungo kuom kinde, ka atamalo 70 modong' en mar timo chenro maggi mag ohala. Rowere mawuok Imbo mar Kenya mane oseyudo omenda ni koro dhi bedo gi tiegruok machielo mar dweche 2 mitayo kod jolony e weche ohala. Mae ibiro lu kod tiegruok mar ndalo 3 matudogi kod paw ohala. Tok tieko tiegruok ni, rowerego koro biro yudo omenda ma odong' mar ohandgi kendo yudo sir kuom dweche 2. Chenro mar Nyota ng'iyo mar jiwo ngima rowere maloyo 100,000 pacho kae, ngima e wards duto 1,450. Ka rowere maromo 70 igeto e ward ka ward. Kamano bende, joma ne lweny odaro e thuchegi mojot Kakuma kod Dadaab bende ok owe chien, ka igeto ji 5,000 kuomgi kod 5,000 ne joma odak e alworago. Ka chenro ni dhi mbele, tiegruok e counties mamoko 25 ochakore kawuono, kama oting'o Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisii, Kericho, Bomet, West Pokot e kind mamoko. Tiegruok ni mar ndalo 3 dhi geto rowere 63,213 ka tiegruok ibiro tim e sub-county mane giketo e kinde ndikruok. Tiegruok gi ibiro tim e centers 222 ka counties moko kaluwore kod lachgi biro bedo kod kar tiegruok maloyo achiel. Rowere ibiro dwar omany kar tiegruok man machiegni kodgi ne kuonde tiegruok makamagi. Tiegruok e counties modong' 18 biro timore e giko juma manyien. Gin kaka Nairobi, Kiambu, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Lamu, Taita Taveta, Garissa, Mandera e kind mamoko. Purity Ruhama, Ramogi TV. Erokamano nya Purity, wadhi nyime kama migawo mar thieth chano mar duoko kwan mar nyithindo minyuolo to wito ngimagi yare 21 e nyithindo 1,000 minyuolo nyaka mana 12 kochopo higa mar 2030. E twak mano obagi kod riwruok moko mar piny owacho mar Santie kaachiel gi migawo mar thieth oyangore ni atamalo 66 mag nyithindo ma wito ngimagi gin ma onyuol to tho kapok odok pacho ka atamalo 51 to gin nyithindo mani piny mar higni 5. Kaka Judith